kaka tesen mano makelo ni weche manyien kinde ka kinde waikore makare gi weche manyien mag migago. Nyinga Milton Ochieng. Obila maromo 150 kuom obila 730 maende nodong' e piny mar Haiti oduogo e thurka bang' tich mar duoko gi kwe pinyno ero rumo. Bang' dweche 22 mar kelo kwe piny Haiti ma jomaundu ne onuro kendo njao chenro mar sirikal, bad migawo mar arita opoyo tich mobila go osetiyo e pinyno mar duoko kwe. Jafwambo marwa mar arita Cynthia Onyango miyowa ler. Kuom dweche 22 otieno kod odiochieng', obila mag piny Kenya maromo 730 yande chwalo chenro mag kwe piny Haiti ma jonjore kod jomaundu yande onuro kendo ketho chenro mag sikunde, wuoth, thieth kod mago mag apise madongo mag sirikal. E tieloni kuom seche moeo 40 e kor yamo, piny Kenya oduoko pachoka apisas maromo 150 mayande odong' Haiti chenro manobedo kod mirima kod mor mathoth mar thiro jonjore piny Haiti kendo yudo thuolo mar riwore kod anyuola margi. You left Kenya to serve in one of the most difficult security environments in the world. You carried the country's name on your shoulders. And today you return with honor, with pride, and with gratitude of an entire nation. Gimor kod nyadhi, jachiw paro ne sirikal e weche arita pachoka Monica Juma opoyo tich matek, chiwruok kod hera ma obila ma Kenya nonyiso e kinde tijgi e piny Haiti. For months, you have walked where the air was foreign, where the horizon offered no familiar salutes, and where every dawn arrived with the crack of gunfire rather than the crow of a rooster. Today, the tarmac beneath your boots is Kenyan soil. Welcome home. Nobedo chenro mar gayo jonjore okinyi kod otieno, muoch miruti e kind midhiero mar koso lony mar dhok, rem ng'eyo chal mar bombe kod bedo kod jonjore mageto nik, to ok loso wach kata mana kelo kwe. Ema osebedo ngima obila 730 kuom dweche moyo 20 ma sirikal Kenya omiyo luor makende kuom tijgi. You operated out of 6 forward operating bases. You worked alongside the Haitian National Police in neighborhoods where law and order had completely broken down. You faced the gangs head on and you delivered. You are a testimony to the fact that the National Police Service is trained to the highest levels. It is trained to the international standards. It can be able to deliver the services of policing anywhere, anytime. Kata kamano, itijgi matek kod chir, obila gi onyiso luor makende ne obila dek manowito ngimagi e kinde rakruok margi kod jonjore. Ogai mar obila pachoka Douglas Kanja okwayo kwe makende ne anyuola mowito jogi kendo poyo jogo manochiwo jogi e chenro mar kelo kwe. The mission to Haiti, mission possible.